wacho ni ranyisi maber ahinya ne dhoudi mopogore opogore kata kirango gi kaka itimo gi gwenge mamoko. Kamachielo nyaka romo gi jwang'e ni jaod bura marangwe Dr. Lilian Gogo odok ne ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ewi ote mane ogolo e yawo higa manyien. Ne en mano wacho ni en chik mar ODM oyiene mar laro lemo mar jatend piny Kenya. Poni obiro dhi kendo chungo jalar komno e yiero mar 2027. Gogo wacho ni ODM en duond bura mani kod chikene kendo ogai mare mani kod oteku mano mar laro lemo mar jatend piny Kenya. Ka duond bura no ong'ado mano mar dhi laro kom kamano. Ka ok giriwore gi duond buche mamoko bende wacho kanyo ni ote mane Dr. Oburu ogolo koro idhi tieki dhi tieko sukusuku mosebedo e kinde mokalo. Nigi structures mage kaka koro sani party leader mar Dr. Oburu Odinga to daktari no se wacho maber mabende a standard practice a culture ni party leader ema always en ga flag bearer ka party dhi tero candidate mare kende wuon. Kendo kata ka iriwruok kata kitimo negotiations to party leader nyalo mana gwelo jok manie party kata officials mag party to ene motelo ne negotiations kabilago. But leader marwa daktari Oburu no se wacho maber ni ka party dhi bedo kende ka party dhi chung kende tene mo dhi bedo presidential candidate. Kendo no timo maber because maendigo koro brings to rest gimoro makila ng'ato koro ne dwa dhi bedo presidential candidate mar ODM. Wache kendo kete ayanga kendo an kaka mjumbe marangwe asiro wachno nikech koro gik moko gin clear. Owinjo wadhi ka waluwo gige wa mag party eyo makare. It is not the time to kila ng'ato ka ng'ato golo statement mare. Democracy nitiere ODM. Omiyo kata kineno ka ji ywayore to ji ywayore nikech democratic space manitiere ODM. Mano konyiso ni wapogore. But owinjo jopiny dwa winjo ni to kaka party mane jakom oweyonwa party maber party motegno wan watime ang'o.